Adi weche motenore kod ng'anyo madhi nyime kotenore kod jopuonje mag mbalariany jopuonjre mbalariany ma Technical University of Mombasa koro buogo ma bago ng'anyo e thuolo ma seche 48 mabiro ka piny owacho biro rem timo winjruok gi jotije mag mbalariany ma pod dhi nyime gi ng'anyo. Gikoni mako renjo mar adek nyaka ne chenro mag somo chakre kendo rochore nikech ng'anyo no kar bedo ni thothgi osetieko chulo school fees kendo nego bed ni dhi nyime kod sombgi. Jojao komiyo walero. Mbalariany ma Technical University of Mombasa kae ne wayudo ka jopuonjre dang' ni kendo thothgi kia kuma gichom kaluwore gi ng'anyo mar jotije mbalariany ma sani odonjo juma mar adek. Comrades viva! Viva! Comrades power! Power! Negikone gisebedo ka gikale midhiero nikech onge mar somo ka geno margi mar ng'anyo madhi nyime rumo bende gineno mana ka gore Luanda kaluwore gi winjruok motamore bedo e kind piny owacho kod jotije mag mbalariany. Jomoko kuomwa ni e hikgi mar tieko skul, moko kuomwa nyoche kodonjo. To sani nyaka samo wuoyo ni klese wani nono, ok nikech ni students onge, but nikech jopuonj ng'anyo. Koro ne wakwayo sirikal ni mondo giwinjre, giluong jopuonjgi, gichulgi. Mana kaka nyocha SG mar jopuonj osewacho, Constantine Wasonga, ni ok gichamo tese. Waseneno malit e lwet sirikal. Wadonjo kae ka wan gi lek mopogore opogore. To kwa biro kawo orwakwa kod midhiero mang'eny. We have faced humiliations, betrayals from the government of Kenya. Wakwayo kaka first years. Wadwa neno ber mar result wa mane watiyo ne matek. An wasetimo gimonego bedni watimo. Onego bedni wachulo fi to wabiro ka. Mano wasetimo. Koro ang'o momiyo wane ma sirikal hinyowa bang' ka wasechulo nyaka fi. Wasechulo nyaka fi. Ma fi no bende nyocha gilando chien ka ni fi ne gidwoko piny. Pod gimede, wasechulo nyaka fi mang'eny ma gimedo no. To pod ok puonjwa. Jopuonjre ma korka nodonjo e thuolo mokwongo koni sani dhogi omoko kendo thothgi ni akere kiki ni margi kia ni gidoge mier koso gimed mana deyo nyuok ka girito winjruok e kind piny owacho kod jotije mag mbalariany. Wahinyore kiwacho adieri. In the next 24 hours ka sirikal ok nyal konyowa kaka ichulo jopuonjewa next. Wadhi hinyore to wabro ng'anyo bende. Wabro join, wabro medre, wabro konyo lecturers wang'anyo. Kata kamano, ne giramo ni gibiro wuok oko kendo bako ng'anyo mar atipo ka diponi winjruok biro rem bedo e kind piny owacho gi jotije mbalariany e thuolo mar seche 48 mabiro. Kok gimiyo jogi pesa. Wambe waneno ni koro somo en ratiro marwa. Ok en privilege. It is our right. Kendo koro kok gichulo gi tok seche 24. Wadhi dhi gi ndara gi jogi. Mondo koro wambe wagore ratichwa sama jogi gone bank slips gi. Yes. Education is not a privilege. Education is a right. Education is a fundamental. Yes. Monego beni wabedogo nikech ng'enywa wawuoke e familia maonge nyalo. Familia ma somo ni ema nyalo konyo. Wadhi donje ng'anyo, jothurwa. Wan wawache dieri gi chuny lit ma wan go. Ni wadhi donje ng'anyo gi nyithindo te mondo mi waywagi kendo wadhaw ne ratichwa. Wan wabiro loro yo madhi Malindi ni. Onge geche mabiro kalo ka. Manya ka chul jopuonj wadoge klas. Magi timore seche gi ma jopuonj mbalariany bende oramo ni ok ginidoge tich ngang' nyaka chieng' piny owacho ketie tim winjruok mar higa 2017 higa 2021 magi bandho omenda maromo shillings bilion 7.9 e kind winjruoge mamoko. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.